Nyanza okwedo paro mar chik manyien mageto golo osuru e mwandu ma itayo kod kanise ma thuru ka e twak margi jodolo koni ne ok okaw pachgi kendo sewo josiasa kuom temo donjore e chenro mag tayo kanisa kokalo e paro mar chik ma idhiro kod Seneta Danson Mungatana. Wawinjo ni kaka jodolo ma Kisumu ne oloso e wi wachno motelo chien kanyo. Nyongede. To awacho kama, bill moketni en bill mabiro hinyowa kaka jodolo. Nikech namba mokwongo, jogi mulo kar sadaka. To sadaka en gima nochakore nyaka nene. Nikech ondike Malaki 3:7 wacho niya, ni kelu achiel kuom apar kod chiwo e oda mondo chiemo obed e oda. Jehova Nyasaye mane nowacho ni owacho ni mondo wakel sadaka e od Nyasaye. Koro gik mosekel e od Nyasaye modonjo e kendo mar misango, ok wanyal golo kendo oko ni wadhi chiwo ne government ni wagolo tax. Kwatimo mano, wakelo kuong' ne sirikandewa, kata sirikal nyalo bedo gi kuong' maduong' pok nonwang'o. Nikech en gima ondiki ni nyaka wagol pesa water e od Nyasaye mondo chiemo obedie. Nikech wan kaka bisobe, wan ema waneno ga shida moloyo. Nikech wan ema members ma kanisa matindo gi te biro irwa. Ka en gi shida, irwa gibire. Nyathine ok odhi e skul, irwa gibire. Oonge chiemo mochamo e ode maber, irwa gibire. To kwaonge chiemo e od Nyasaye, ni pesa ma wan go wagolo watero tax kuom sirikal, ng'e ni wakedo gi wach Nyasaye. Sirikal ema onego miwa pesa nikech watiyo tich maduong' ahinya e nyim sirikal. Wakelo kwe, joma jonekni, joma wigi rach, joma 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 jomahundu, joma hinyo ji e yo ma ok ler, wan ema wayalo negi injili no. Injili mwayalo no loko chunygi to kelogi kuom Nyasaye mamiyo ok ginyal timo timbe maricho go ero. Omiyo ok wanyal yie mondo sirikal ochiwna rieko mo machielo mabiro thago chuny oganda mag joma Nyasaye. Ok wayie in totally ni gima kamano ok wadwar. Wadwa ni sirikal owe kanise ma jo Nyasaye oti kaka kanise nikech onge ng'ama nyalo keto ng'ato.